Koromogi kowuok e weche motenore kod weche mag tuoche wadonje e kaunti ma Nyamira. Gavana ma Nyamira Amos Nyaribo thich kod MCAs ma Nyamira maromo MCAs, maromo MCAs 23 kuom 31 ni oluto ombulu mar thich oko Nyaribo oko mar apisi kama romo 19 maduto nitie ni nitiere ei ombuluno ne oyie kod okang' ma kamano to maromo MCAs 4 to ne ogolore gi chien e chenrono. Achiel to nondiko barua mar weyo ma ok oluto ombulu ka mamoko ne orem mar chopo e kinde mane igoyo ombulu ewi golo oko gavana Nyaribo. Koro biro chuno mondo mi gavana Nyaribo ochop e od bura mar Senate kama ibiro winjie thicho mare oko kod MCAs ma Nyamira ka bende oluwore kod chik kata ooyo. Dispute has not been attached in this response. I rest my submissions and the governor is guilty of this crime. This is the third time, or second time, this issue is coming up in an impeachment motion. It's been put here probably to give it political mileage, which it lacks. It's standing on straws. It cannot be sustained. Yes, 23. No votes, 0. Report on the removal of His Excellency Honorable Kimomi Nyaribo, the Governor of Nyamira County, from office by way of impeachment has now carried the day. Honorable Amos Kimomi Nyaribo, the Governor of Nyamira County, now stands impeached.